Videonya kurunga juang harita pada ciel dunia marariyo kendo mandiyo makare machiwo tena man Migago waikoni mato kabende odiochieng' makawuono romo magetend sirikal mosebede Naivasha rumo odiochieng' makawuono bedo gi mag matimore e kor gwenge to mane chenro ni mar Migago mokwongo magi thuondoche. Od bura ma Kisii opedho paro mar chik mar thicho oko jalup gavana Robert Munda. Chenro mag tesen nyamburko manyien mamolem Kisumu ochiung' tok doho golo chik mondo mi nyamburko kik donje tesen no. The Wangla group were left out. Not even single artist was paid from Nyanza. Nyanza Port, Nyanza Luo, Nyanza Kisii. Bod mochung' ne rango ratich joma moro ganda Kekobo obogo donjo ne MCSK kuom rem chulo jothum kaka owinjore. Machiegni nyakora mgajuang' e chendo ni mar Migago arwako pachi mana kaka pile wago kodi mbaka nyiswa pachi kotenre gi magi mwaikuni e chendo ni mar Migago. Lai marot machuo kari adeko chendo no kabende wantiere e mbui mago matudruok wantiere live e Facebook kacha YouTube beni atudri kodwa X kachiel gi Instagram duto arwake pachi e chendo ni nyakora mgajuang'. Nyinga Lydia Okeo. Jatend piny Kenya William Ruto wacho ni piny Kenya koro onge kwan pinje maonge kod nyalo mar chulo gope magi. Magi owacho sa romo ma osebedo kadhi mbele boma Naivasha romo kelo kanyakla jotend sirikal kod jod bura mag Kenya Kwanza. Ruto wacho ni pinje maoko osebedo kantiere kod to gi piny Kenya kotenre kod nyalo mar piny Kenya chulo gope ma en godo ka koro wacho ni piny Kenya ne kama ber ka pimo gi kinde mokalo. Wawinje kaka ne jatend piny Kenya wuoyo Naivasha. The strategy we have put in place over the last 1 year has seen the cost of living come down. Whether you talk about the cost of food, whether you talk about inflation, and what we have done with the management of the debt situation in the country has done a couple of things. Enhance liquidity in the market. We are now going to see an easing of interest rates and less appetite by the government to borrow in the domestic market, and therefore allow more enterprises and the private sector to access resources to spur economic activity in the country and use the private sector to drive as economic drivers of our economy. Apisa manotelo ne tesendo bilama SGR Miritini e kaunti ya Mombasa Eric Mogaka Gwaro no chwale do Mombasa kama nodonne kod ketho mar monjo kendo hinyo miyo miluongo ni Penina Makena. Mogaka masani otelo ne tesendo bilama Kagwe mantiere Kiambu ikoni ne omonjo mochuo hinyo miyo ne tesende gach reru manyasani mar SGR Miritini tarika 13 dwe mar 3 2022. Ketho makata kamano ne okwedo telo no mano chwale nyim jang'ad bura Rita Aurora mabende okwedo ketho mar ariyo manodonnego mar timo miyo kata tomo miyo nayany odiochieng' alanga nyimo ganda manoyore tesend reru makamano. Dono kata kamano oyo thuolo kod rambun ma shillings Ghana 50 kabuche go koro ichano ni brodhi nyime. And further, that ever since he was arrested, he was granted a free bond. The file will be looked at when we agree at the process. I have a lot of questions. That's why we say, if you can arrest
you can have 1 month before we come to court. After getting the rest of the charges, you then take the plea. Then, upon such application, then Your Honor, I take the considerations. Yes, Koko tuere od bura ma county ma Kisii kama paro mar chik mar thicho oko jalup governor Richard Monda no chwalo kinyi makawuono malore kod ywak mag jod bura motenre kod duond bura mar UDA mawacho ni ne okomigi thuolo moromo mar chiwo pachgi ewi twak makamano. Achiel kachiel watudre kod jafwambo marwa Crispin Otieno mantiere od bura no mondo mioleno mathoth kaluwore kod twak madhi mbele gi esani. Crispin Rionade Kisii nyiswani to twak kotenre kod thicha PC jalup governor no nyaka sani osegi kama nade. Crispin. Awinjo makare Lydia mana kaka wacho kinyi makawuono no aneno ka twak nochweyo chieng' mano e od bura no ma Kisii kama od bura no mano ma aungo lwedo picho oko e PC mano ma wuoke jogo man jod bura no motenore kod duond bura no mar ODM wacho ni jalup governor ma county ma Kisii mano Robert Monda mar daktari Robert Monda niche otiyo kod apise yo ma ok ber tok ka wacho ni ne okao mano omenda maromo 1,800 ka ne osingo ne jago moro miluongo Dennis Mokaya e tich mano e kampuni no mano mochung' ne KOP ma county ma Kisii mar Guasco. Kata kamano wacho ni nokochopo chik na Mokaya Dennis kaka ne osingo ni odhi yudo tich e kampuni no mar KOP mano mar Guasco. Kata kamano jod bura nyicho wacho ni gidwa ni mondo githich jalup governor no oko kendo miyo kinyi makawuono ne oket paro na mbele bura ma Kisii kendo nokelo ywaruok ahinya kinde jogo ma gin jo ODM kaachiel kod jogo ma kwedo wach mar golo oko e apisi mano mawuok e duond bura no mar UDA kendo nochopo kama koro ne ywaruok notwere mochuno speaker ma county assembly mano ma Kisii Philip Nyanumba mondo ochungu paro kata twak ma dhi nyime no nyaka odiochieng' machielo kalure kod koko mane omuoch kendo ne jod bura go chako mana rakore omiyo en wach ma pod okelo koko e od bura ni mano ma Kisii kendo watemo luwe matut. Kata kamano toko kane koko muoch e od bura no ji owuok oko jogo magin jo ODM kaachiel kod jogo ma nitiere duond bura no mar UDA ka jo UDA wacho ni nokomigi nafas ahinya mar twak e wach mar gweyo oko mano jalup governor ma Kisii ma osebedo kod ywaruok e kinde kaachiel kod governor ma Kisii mano Simbarati ka jo UDA wacho ni en mana wach siasa emomiyo idwa ni mondo koro ogole apisi. Kata kamano jogo ma gin jo ODM wacho ni gibiro temo kar maginyalo maneno ni Robert Monda ogole apisi tok gima wacho ni ne okoluwo chik kendo osebedo ka otimo gigo ma tenore kod weche mag mibadhi kendo ok gibi yiene mondo mi odhi nyime bedo kaka jalup governor no ma county ma Kisii. Lydia. Erokamano na Crispin kuom report ma kamano en gino maro ane dhi luwo nago yo makare mondo hang' nwanyiso gandwa gina bende ang' ne timre giko twak ma kamano. Kora magajuang kawaya Kisii haduogi nyaka kadhuad na mchumbi kama jolonyo weche thieth e kaunti ma Kwale ochako chenro matimo nonro e wi yore thiedho tuo mar kansa ma osebedo ka kelo midhiero ne oganda e kaunti no ka giwuoyo e osiptal ma Kinondo kama chenro mar pimo tuo mar kansa kuom joma mine ma onge chudo dhi mbele. Jolony go wacho ni gitiyo kod lony manyasani matiyo gi obwongo e pimo tuo ma kamano. Lony man kod nyalo mar yudo tuo no mapiyo e dend dhano kipimo gi kit pim machon kod mano ma osebedi ka itiyo godo. Chano ni mageta ahinya mine man kod kute magayaki geno ni biro duoko chien kwan oganda ma wito ngimagi nikech tuo no. So far we have here together with Kinonda Kwetu Hospital, we have screened more than 1,500 women using this method. We have mainly focused on HIV positive women so far because they are at the 6 times higher risk for cervical cancer. Teknolojia ambayo tumepata inaweza kufupisha mno muda wa
ngojea matokeo ama results zako zinaweza kupatikana mapema zaidi, na imefupisha mno wakati huo wa kungojea. Naona ni vyema nifike hapa ili nije niangaliwe afya ya mwili wangu, kwa sababu ni muhimu sana. Mimi kama mwanamke, kama mama, ni muhimu kuja kujulikana afya yangu ikoje. Our girls between 9 to 14 years tunahakikisha wamepata HPV vaccine huko mashuleni. Tunahimiza wamama wapeleke watoto mapema, manake tunavyoendelea kufanya utafiti tunaona kwamba watoto wengi wanapata kansa ya uzazi mapema. Tunahimiza pia muda huu ni kwamba mama akienda kwa zahanati yoyote ama akikuja kwa hospitali yoyote, hakikisha kwamba akifanywa cervical cancer screening amefanywa pia breast screening. Hayo mambo mawili yaambata. Odhi masamar piny Kenya kama bede migepe magarita e kaunti ma Kirinyaga koro dhi nyime gi nono kuonde Tongona gi Bache mariango ni mage mane obalo kod dwaro mar chike uso kong'o. County Commissioner ma Kirinyaga Hussein Alason gi apisas madito magarita e kaunti no osingo kedo matek gi ohala mag kuong' ma oko puodhi. Magitimore seche mag gavana ma kaunti no Anne Waiguru ogolo chik matimo pedha ne Bache makamago kendo mayo lesen mago matie tok chik. Tok oganda maromo 17 owito ngimagi bang' kuoto andi wuono kama oko to odong' ka gin muofni. Ile counterfeit tujaribu kuwasaidia na kuwatafuta, sababu hao ndio wale watu wanatusumbua sana, na tungeomba serikali itusaidie, sababu sisi manufacturer tunaumizwa na hii watu wanaitwa counterfeit na wamekuwa wengi sana, lakini tunaomba serikali yetu itatusaidia na tutasaidiana nao. Kwa hivyo tumekubaliana vizuri sana ya kwamba hiyo license yote itaangaliwa na mtu akona fake aondoke kwa hii biashara. We have various committees, that is 20 of them, in each and every ones, composing of national government officials and county government officials, and the exercise is ongoing today and tomorrow, and we expect that at the end of the exercise, we are going to kick out or to mop out all alcoholic outlets that have been operating without a license, those who have been selling counterfeits. So the exercise is ongoing, and we urge all the residents of Kirinyaga, and particularly the bar owners, to open their premises to allow us to conduct the verification exercise. Or any distributor who has no license from the county government of Kirinyaga to distribute liquor in this county, we have told them to keep off. There's no distribution for them in this county. And we also go further and verify even their products, working together with KRA, KEBS, NACADA, anti-counterfeit agencies. We will verify the products they are distributing. Senator Mabungoma Wafula Okoli koro dwaro ni mondo tende kaunti Mabungoma obede twak kod johala mondo migitiek gwandruok mantiere kindgi mar muko dukni mag timo hala. Kolosiba Mabungoma tok romo kod jokanyo mopogore opogore. Wakoli wacho ni tende kaunti no onego som paro kowuok kuom jokanyo duto kapok gimuko dukni mag johala kendo ketho mwandugi. Romo no timore ndalo machuok kende tok tende kaunti Mabungoma chako chenro mar muko dukni kod udi moger e lo mar sirikal. Kama buildings ambazo zimeangushwa zimepitishwa kupitia na serikali ya county. Kwa hivyo wakati ambapo tena mnakuja kuangusha hizi nyumba, tunashangaa ya kwamba kwa nini mnaangusha nyumba ambazo nyinyi wenyewe mumepitisha hiyo building plan na sasa mnakuja kuiangusha. Nyinyi mnachukua ushuru kutoka kwa hizo nyumba. Kwa hivyo tunaomba ya kwamba mnapofanya kuwa na jambo kama hili la maendeleo lazima muhusishe watu wote. Sisi tunajua vizuri kuwa ilikuwa ni temporary place, na kwa hivyo serikali huwa wanakusanya ushuru kwa wafanyabiashara. Kwa hivyo tunaomba tafadhali serikali, kama unatoa mama Chebukuve, unatoa mama stage, unatoa vijana wetu stage, tenga mahali, serikali iko na pesa, tenga mahali ambapo wamama wetu, vijana wetu wataendelea kufanya biashara. Nimewaeleza kwamba mimi kama senator nimejitokeza kuhakikisha kwamba tunaleta viongozi wote wahusika ili tuwasikize watu hawa, wanabiashara hawa, watu wa Bungoma, na tuweze kuzungumza kwa sauti moja yale ambayo tunataka yatekelezwe na yatekelezwe kivipi, kwa sababu hakuna mtu anapinga maendeleo, hakuna mtu anapinga upanuzi wa barabara, hakuna mtu anapinga majitaka mitaro kupita. Kile tunasema
kwamba fedha za Mkenya anazotoa kama ushuru, kama ni tamu, mpe heshima yake. Jod bura mawuok e od bura mar East African Legislative Assembly kata IALA dwaro mondo mi pinje mag Afrika ma ugwe oket maine kedo kod lokruok mag kor lwasi nyata neno ni oganda mawuok e pinjego obedo kod chiemo moromo mondo mi oked kod ngaji. Komiti mar od bura no ma ochung' ne weche pur notimo limbe apis mar Lake Victoria Basin Commission LVBC matayo chenro mag dongruok e pinje mag Afrika ma ugwe kama ne gijiwo wach mar pur manyasani manyalo muomo lokruoge mar kor lwasi. Giyango ni kech maliyo nyalo kwako thoth pinje ponono ni ok gitiyo kod lony manyasani e puro ni mar oro kata mana koth mar landa medore ni kech lokruok mar kor lwasi. We have come here to ascertain the performance of our performance indicators of our Lake Victoria Basin Commission in relation to food and agriculture, food security. In this region in particular, the Lake Victoria Basin part of it. It is our mandate, as mentioned by my chair and the rest of my colleagues, to be able to oversight and, if possible, develop reports that will generate resolutions for the Council of Ministers of the East African Community to be able to ensure the implementation of Article 105 of the treaty. And then we are also thinking of ending hunger, but it's impeded by climate change issues. So we are here also to check on its mitigation by LVBC leadership and the staff, for how you work very hard to make sure you mitigate climate change impact on farmers. How we contribute on food security. And remember, we have our target in the region to end hunger, food shortage. Among of those activities that we are doing, we have the programs and projects that address both climate resilience and food security. That is why the committee are here. Today we have in-house discussion. They will receive and review our proposals, proposal program. Wadhi mbele gi weche manyien nyakwar Migago. Riwruok johala ma Luanda olando chungo ng'anyo mar rem chulo osuru ma kaunti ma Kakamega. Johala go osebedo ka ok chulo osuru ne kaunti no kuom thuolo maromo jumbe 3 kaka yorno mar chuno sirikal ma kaunti no konyogi e pek ma gikalo e chiro no. Jakom riwruogno Rafael Liboyo awacho ni bang' tije mag loso kar uso mar jamni kachiel kod cham koro johala go nyalo chako chulo osuru. Omedo ni sirikal onego ti kamoro achiel gi johala mar tieko pek ma gikaloe. Mimi naweza shukuru county government ya Vihiga, wakati tulipiga kelele wameleta contractor kwa site, ameanza kazi. Nafurahia sababu wafanyabiashara sasa watakuwa na mahali pazuri pa kufanyia biashara. Mazingira yatakuwa masafi. Yale masharti yenye walikuwa wametupatia itatimizika wakati contractor atakuwa amemaliza. Kwa hivyo tunapoendelea na kazi, naomba ya kwamba wafanyabiashara warudi kutoa ushuru kwa kaunti ya Vihiga, ili tunapoendelea na kazi ushuru pia upatikane, ili pesa zipatikane za kuweza kuendeleza maendeleo. Na kuanzia leo kuendelea, county government imesema itakuwa ikituhusisha kwa kila jambo sisi kama wafanyabiashara wa Luanda, na tutakuwa tukishirikiana. Board mochung' ne ratich jogo mantiere kod pok mopogore opogore midendo ni Kenya Copyright Board oyango ni duol mochung' ne chulo jothum MCSK noko chulo jothumbe kaka no winjore e higa mar 2023 kana oloso gi jofwambo. Jakom mar Kekobo Joshua Kutuny wacho ni jothumbe ahinya to mago ma Nyanza kadho wadh nam chumbi kod masawa ne ok ochul kaka dwarore kaluwore gi tich magisebedo ka gitimo. Omedo ni jothum magoyo ohangla ne ok ochul kata matin. Duol no koro kwayo duol mochung' ne kedo kod mibadhi e pacho ka EACC kachiel gi ofwamb kich mondo mi otim nonro e wachno mondo mi jothum gi jopiny ong'e kaka MCSK notiyo arietha gi pesa manonego chul jothum. Presented by the 3 CMOs themselves
Kekobo established that the sum total of 249,687,212 was collected jointly from January to December 2023. However, there was disparity amounts declared by MCSK and those declared by CAMP and PRISC for 2023 joint collection. While CAMP and PRISC declared a total collection of 249 million, and they accounted for 61 million and 52.7 million respectively. MCSK on its part declared a receipt of 109 million, representing a shortfall out completely. I'm giving an example of Nyanza region, where artists, there are some artists, their music is played in every other forum, every other station, be it a TV station, radio station. The Wangla group were left out. Not even single artist was paid from Nyanza. Nyanza Port, Nyanza Luo, Nyanza Kisi. The royalties can change the life of artists if managed well, in an efficient and a transparent manner. Daka en prario bang sabirio marodio chienya korom gajuang chendo en Migago do kamano kum medo kete manakera RAMOGI TV. Lucas Ochieng wacho ni hentie bondo nyironge Suna West. Wacho kanyono mora hinya gi weche gi mag Migago. Ongwe Junior kantie Sondu hero kamano Collins Otieno kantie Nyamonye Karemo neno bende Hadana Tieno wacho kanyo ni en bende entiere koda Calvin's Fidel kachiel gi Ben Jabul mar wiko teng Nora Onyenje in bena nini kachi wacho ni seche kin. Pastor George Mara Road Jesus Fellowship wacho ni en bende entiere koda chendo ne Mara Migago. Steven Oyando wacho ni akondani kantie Kisii Town kaito Duor Olima wacho ni Bungoma weche gichope makare nyathind Gidorin gi mama Asipo duto keto mana wangie RAMOGI TV. Steven Oyanda nini kacha kendo kareno bende ote marochenka listo kantiere Oyugis Dala wacho kanyo ni babagi Valentine okaumos mag Migago kaeto Halumjak Comedian kantie Siaya County kachali Godana Okinyi Owino bende wacho kanyo ni Awendo constituency Manyata Village weche gichopo neyo makare. Sara sengane ni kacha kantie West Kanyamkago wacho kanyo ni ina Nairobi umoja tu imora hinya gi weche gi oyo matina man Migago kikidhi mabor. Royal Mabati Super Brand Factory. Dukani mar nyiepo achiel kende manengo gore piny kendo rang'iny mamalo mag mwandu goyo witado yudore duto. Yud offers ma wan godo sani. Chula tamalo 40, iyud mwandu molos sano, iywe mos ka irito mondo wakelni nono maonge chudo nyaka e dhot. Limbado ma Kisumu, Manjit House, apaya ma Accra Street, momanyore kod Paul Mboya Road. Gochnwa e 0722 638 838. Get inspired as we welcome you to the world of stories. History, culture, heritage. Afrimax brings you stories that turn dreams into reality. Stories designed to connect you with people and give a glimpse of African sounds. Definitely good. Watch these intriguing stories of Afrimax only on Viusasa. This is where the magic happens. Jina langu ni Priscilla Nzaka and I'm a beneficiary wa scholarship ya NCCK. Wamenisaidia nikaweza kusoma through high school kutoka form 1 all the way hadi form 4. Na kwa hilo ninashukuru sana. Ningependa ku-urge my fellow Kenyans wakaweze kujoin katika hii program ili wakaweze kunufaisha wanafunzi wengi ambao hawana ability ya kujilipia school fees lakini they are bright. Wanaweza kufanya hivi kwa kutext jina elimu to 29888. We asked the children, how many of you brushed this morning? And this little boy, his hand didn't go up. And I said, well, why didn't you brush this morning? He said, my brother was using the toothbrush. If I'd waited for him, I would have been late for school. I'm sorry, I get a bit emotional when it comes to that.
to be able to change a child's life, to be able to bring back that confidence about their smile, for me, is phenomenal. Mtu wangu, imagine kuna over 1,000 ways to win on shabiki.com. Usimiss out. Pata multi-bet boost massive ya 1,000% ukicheza on shabiki.com. Cheza sasa na shabiki.com na upate up to 1,000% multi-bet boost. Min shabiki na nadeku place tena. Nilieka kichwa yangu ikabai tena. Donje chuny pur kama kodhi ka kodhi nyiso sigande. Kendo keyo ka keyo en nyasi. Eka chiel kao mananas 14,000 nyaka 18,000. Tiyo matek kelo nyak maber. Winj sigand jopur mokadho e yamo kod apaka maduong'. To girwako lokruok manyien kod nyago ngima maber ne jopur. Farmyard manyiwa with compost is the best. It berne nango oduoko lo kaka lo ne chalo chon. Bi kodwa sama wakedo gi pek ma waromo godo kendo yudo gweth ma kit ngima maber. Sama wachako tich mar lowo nyaka bed gi kwer. Kae tabedo gi beti, kae tabedo go pao. Kaluo wakae dhano owuok oko ne pur. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 otieno. Machiegni kendo nyakoro mag jwang'e chendo ni mar Migago wadhi mbele gi weche manyien. Man en ogai mar riwruok mar jochung weche pacho kae kata Kenya Editors Guild. Churchill Otieno koro yier kaka jatend jochung weche ma Afrika. Otieno ma en jafwambo matene e pacho ka no yier nyoro kaka jakom riwruok mar Africa Editors Forum kuom higni 2 mabiro. Otieno bende en jatatije mar riwruok mar jochung weche ma Afrika ma Ugwe kata East Africa Editors Society. Moko mabende ne oyiere romo manotimore boma Nairobi gin kaka Emmanuel Godbevi Magana kaka jalup jakom, Iman Mutapati ma Botswana kaka jagoro, kachiel kod SBU Ngalwa ma South Africa kaka jakeno. Poch gi pak ne Churchill Otieno kanyo nyakora mgajwang'. Chenro mar tiche kar chungo geche mamolem e Nyamasaria ochungi apoya kalore kod milome manogol kod doho odiochieng' manyoro. Mano mar chungo daro weg nyamburko kadhi e bus park no. Kalore kod jakom mar bus park Dan Odhiambo. Gieri to ndalo 20 madono golo mondo eka bus park no chak tich ayanga kabende kwa weg nyamburko manose dar mondo mikoro ore. Kada kamano jo hala manose chako bilo yuto matesen nyamburko no kod jowuoth to koro ywak ni yore gi orochore kendo. Kawuok e tesen nyamburko manyien mano yawe kar dak ma Nyamasaria molem ma bende odiochieng' manyoro ne ochako tich ayanga. Kata kamano kawuono to kawachopo kaendi to wayudo ka teseno bila kaendi laro mare en pap lilo. Koro wan kod moko kuom jowuoth, wan kod joala, wan kod weg nyamburko ma bende nosedar oyae tesen maduong' mar chungo nyamburko e boma ma Kisumu kocha kendo biro koni magi sani gin be gikia ni gitim nang'o. Wada winjo pachgi nyiswa ni to kotenore kod chik mane kata notice mane ogol kod doho mar chungo tich mar tesen nyamburko niendi kuom ndalo 20 giwache ang'o to jowuoth mochopo kaendi gin buo kata bagni mane momako gi tang'o ma gin godo magidawacho kotenore kod wach tich mar tesen nyamburko makae mamolemni. Abachoko kodi kaka jawuoth king'iyo kamera chak na gi nying monisa ni to in ichopo kaka kanye to kani chopo kaendi picha ma wang'i no mako ogoi gi buok e yo machalo nade to ang'o minyalo nyiso sirikal kotenore kod kata kachiel kod weg nyamburko ma bende pok ochopo kaendi mondo kae ochak tich. Nyinga iluongo ni James Omondi Onyango, awuok e gwenge mag Nyamasaria. Nyocha mor kaneno ka stage ma molem okel kar molem ka nikech en machiegni kodwa wanyalo idho gari sa asaya to kendo duogo mari nyalo bedo maber nikech security wise wanwang'o ka koro sani ber
nikech okwanwang'o koko moro amora e stage kane wabiro, to kane wachopo kar stage mar Molem to ne wayudo ka gache mag ting'o abiria ne onge, bane wabedo gi buok kata bagni mar jowuoth nikech jowuoth koro bedo stranded ma kama gichom gikia ni gidhi e stage ma town to kata gidhi e stage ma Molem. To Molem ema ne oseland ni en stage ma kende ma ng'ato ka ng'ato nyalo biro to kawe gare. Gache karka kata kirango karka onge gare mora mora mating'o jowuoth mana mag ji personal ma bende rito gache karka. Koro okwang'eyo gima timre nikech wach ma winjo karka ma obwoga ni kendo oter wach mar stage ma Molem e court. Nyocha wamor kokelno stage ni to wabet gi kuyo maduong' kawuono kech kanyo wabiro nyabiro gi 20 liters nya uso te matieko. Kuna teo monda ru 40 liters ka biro go talewa yudo ka stage ni nono makata ng'ato. Ola mokel ka security seche moko dhiga marach lakini nyaka gini nyokel ka pok aneno shida mora mora. Onge gimora mora sitimere marach watiyo kanyakla ka maber gi jowate. Koro gima dwaro ni kapo ni gini nyadhi mbele to security apani wan gi police force kacha. Onego beni ka police force nitiere to gimoro madhi bedo makare mondo ng'amo timo marach e ka to koro police ema deal go. Mago e weche ma medo tucho e county ma Kisumu ka ndiko pogore gi mamoko ma bende waluwo ma odiochieng' dho mama ka iwinjo ka jodak ma kaendi kwayo ni kaber to miyo wegi gi ti nikech osekelni gi maber e dala. Koro gikwayo ni tesen mar nyamburko mosekelni endi ka gikonyore kod nyamin gi mar chuny boma ma Kisumu mano tesen maduong' manyocha tiyo chon to mondo yienegi gi ti mondo jowuoth kaachiel kod weg nyamburko kik bed kod bagni makake kacha. Kokamano taduoko ni e studio mondo idhi nyime. Kaunti ma Kilifi geno ni dhi bedo kod alwora mamoro wang' bang' sirikal mamalo yango okang' mar ariyo mar chenro mar gedo manyasani e kuonde dak e bombe ma kaunti no. Chenro no sirikal mamalo kotenre kod sirikal mar kaunti ka koro dwaro margi en keto geno manyasani kata gedo manyasani. Apisa mochung' ne chenro mag bero kuonde dak George Arwaya wacho ne gwenge ma Kibaoni kod Kalolo gin moko kuom gwenge ma dhi yudo kony kokalo e chenro mar gedo makamano. As we break ground today for the construction of 4-kilometer roads and drainages, 3.1 kilometers of water reticulation, 1,500 consumer water connections, and 39 street lights within Mtaani, Kibokoni, Kalolo, and Bayamagonzi settlements, we are not only embarking in their physical transformation, but also to unlock wealth for the future generation and look forward to the job creation opportunities and construction stage during the construction stage for the youth in these settlements. With the initiative of His Excellency Gideon Maitha Mng'aro, who has committed to bring tangible development in the county, and in the few coming months, more contractors will begin infrastructural works in other settlements here in Kilifi and also Malindi town. KISIPS brings holistic projects that aim at improving the livelihoods of the common citizen. Nyakora Mogajuang kawuono en tarik 21 dwe mar ariyo 2023 ka piny mangima hingo odiochieng' dho mama mong'ere kaka International Mother Language Day. Kaka yo mar medo ng'eyo matut dhowa ma en dholuo ne waloso kod moko kuom jopiny mar ng'eyo ka bende ging'eyo dholuo maler ma kaka ne giloso. Ogul mama en tiende ni en obila, yani en polis, askari. To kanga to disini ma ngoyo en gima yom, yani kaka inyatedo kata rabuon tiyude ka odhiek, yani rabuon ma ngoyo, yani rabuon modhiek. Aput to en gima inyaketo kuonde, yani kawo gimoro tidhi ket aput kiling'ling kamoro kare kende, yani keti aput kamoro isiki ng'iya ni en ang'o. Mani aput. Andanga wach ni dho mama kwa dhialo wang'e uru dhowa, waket nyithindo ng'e dhowa, kata wabed ni wan kod gi e town to wapuonjo gi dholuo. Aput en ang'o gi dholuo? Aput gi kaka nang'e kadongo en gima opog e maduong' to dhi okete kamoro mopondo manya matin kama. Ngoyo.
Ngoyo en gima yom, en gima yani kimule kama to nyalo luar ne bedo mayot, kata ka en kuon motedi to kicham kidhi ni dhi ng'wenye kama to nyalo tule lweti. Ogul mama en police kaka nong'iswa, police mating'o loth maonge gi bunde. Ninya yudo ka kikawo dho mama tiloke e dho wagunda to koro bedo ni mayot mar mondo mi ing'e. Omiyo anyalo ng'iso ogandawa ma joluo, nikech ti piny obiro giwacho ni en lony to ok en lony, nikech kata mana dhok mwawacho mar Kisungu ma dho wagunda mano dho ng'ato. Koro wan bende mondo mi wabed gi dhowa ma ka bende ka sirikal nyalo bedo maber to keti obedo kaka national language. Ogul mama en obila kata police mating'o bunde. Mane ogul mama mang'eyo kaka king'iyo chiro ka ko ket kar police e iye ka to nego bende wacho ni oseketnwa station mar ogul mama. Koro mane ogul mama. Ngoyo to en gimoro manochaki ma strong motegno to bang'e oduogo bedo mayom. Koro yudo ka en gima ngoyo kaka nochak stage makaeni nyoro nyochake kutegno. To koro kawuono to ji onge, tiende ni koro en ngoyo ji donjo achiel onge joma tegno manie iye ka. Dhoga to nyaka dhial to dhok ma oko bende adhialo. Nikech dhok ma oko ni bende makelo na chiemo. Dhok ma oko mane mitiyo go makelo ni chiemo? Dhok ma oko makelo chiemo en oganda abaloya giri, obed lang'o, obed ang'o, an ariwogi gikelo naga chiemo. Wakono odiochieng' maber nyakorom ngajwang' mar ng'iyo dho mama. Ahinya to oganda mo winjo to ok nyalo wache moro kawuono. Wadhi mbele. Jodong dhot mar Suba e kaunti ya Migori ywak ni dholuo muonyo dho Suba e seche ma piny mangima hingo odiochieng' ni mar dho mama odiochieng' ma kawuono. Jakom ma jodong Suba e kaunti ya Migori Jafeth Riogi wacho ni oganda mag dhodno mar Suba e kaunti ya Migori sani wacho dholuo moloyo kata dhogi mar Suba, gino makoro miyo gi wich bar kaka jodong Suba. Riogi wacho ni kendo mon mawuok e dhodo gin ni mamoko kaka luo en achiel kuom gigo makoro miyo dho Suba olal. Wadhi gino. Ora dugole. Miye mabedo gi nyathi seche mang'eny en mother tongue. An jaduong' ka wuok adhi kuonde mamoko. Ka ng'iwinjo koore ni dikela mach to wan waluongo ni gendo ndethero morro. Koro dhowa ni ok giwacho. Ka ng'iwinjo kono ni miya pi wan waluongo ni tandethero manchi. Koro dhok mluo ni ema koro bedo mang'eny ahinya koro muonyo dhowa nikech mine mwanyuomo nyiluo ema koro mayewa dhok kabisa. Koro nyithindwa tiyo gi dho mama to dhowa mar joma chuo ni olal. Koro Wasuba dhowa lal. An kaka ker mantie maluongo ni ker Riogi ni iluonga ni ker mar Josuba. Koro ka penje wan to in mi ker mar Josuba dhow mar Wasuba uwena kitu gitimu uwena. Koro natemo kwayo wan kaka Josuba bed ni wan e luo Nyanza ka jowa mondo wabunge waduto gi joge wate stakeholders te wabed piny mondo waneni to dhowani ere kaka wanyalo time mondo lose mondo kalie chik mondo bedie curriculum masani mondo puonj nyithindwa ECD wang'e dho. Gavana ma kaunti ma Trans Nzoia George Natembeya ochaka yanga chenro mag losa paya mondo miyo konye weche wuoth moloyo ne jopur matero yuto mag chiro. Kana olose chako tielo mokwongo mar losa paya mabor romo ndamo 800 mar nengo mar milion 20. Natembeya ojiwo jodak mondo miyo sir apisas mag Migago mar lo mondo chenro no mar gera paya chop kare. Osira lwedo kod joten kaunti mabende osingo tiyo kanyakla kod jodak e chenro makamano. Tuko na program ya kutengeneza na kumaintain barabara. Na hii kazi tunafanya katika ward zote 25. Tunashirikiana county assembly na county executive. Tunapeana proposals ya fedha alafu county assembly wanapitisha. So ile awamu ya kwanza ambayo tunafanya kwa kila ward ni mambo ya grading ya barabara. Tunalima.
Kuna sehemu zingine ambazo pia tunafanya bit of graveling, kuweka maram na ukanyaga. Lengo ni kuhakikisha kwamba barabara zetu zote zinapitika. Tuli inherit infrastructure ambayo ilikuwa completely dilapidated. Hakukuwa na barabara hata. Kwanza tungependa kumshukuru governor through the county government of Trans Nzoia for launching this project, kwa sababu sisi tunajua kwamba accessibility is a key factor as far as production is concerned. Na hapa Trans Nzoia ni wakulima, kwa hivyo wakati tunatengeneza barabara hizi hali ya uchumi yetu inaenda kuimarika, kwa sababu tutaweza kupitiza mifugo zetu na pia mimea yetu kutoka mashinani kukuja hadi mtaani. Nyakora mgajuang huma market mikayo sebedo kalandore kendo en kar limbe ng'ata ma olimo gwenge maseme gombo ni mondo mi ochopie. To bende ng'eyo kaka nyingni no biro. Jafo maro Millicent Adiambo fonwa kaka nyingni no biro kokalo e chenro mar ng'e gwengewa. Nyakora mogiendi chario manyien kendo arwakini machiegni e tielo machielo e chenro mar ng'e gwengewa. Nyakora mogi kalapapla mar ng'e gwenge pod onyonore mana e kaunti ma Kisumu, kaka wuono olwaro wa kamiluongo ni kit mikai mayudore e sub county Maseme. Machiegni mana kaka pile Nyakwara mogi wachaka nena gi paro mag jogo modak e alworani mondo ginyiswa ni ginto ang'o miyo giparo ni kae ne ochak ni kit mikai machiegni. Gimomiyo iluonge ni kit mikai, kit mikai tiende ni en dhako maduong'. Kit en mna kidi to mikai en dhako mokwongo e dala. To koro kit mikai nobiro kama. Ne nitie kwara miluongo ni Ngeso. An dhok lehunda mar Ngeso koro mar ochiko. Kwara ma Ngeso ni kane pok obiro kar kano obet kamoro ne lwak sembo, lwak koracha. Koro kanyo no obet e muda malach gi monde 6 mane ntirego. Koro bang'e to neno ka kidi ne neno chon gi kar kanyo ka sandi ne yendo pidho mang'eny. Koro bang'e no okawo safar mobiro mowuotho mochopo e tie kidi ni. Kane ochopo e tie kidi, ok ochopo e tie kidi tir, kane obiro e ndara ni endi, nitie ndara kidi moro ma iluongo no Kido Barre. E kama nokwongo buore. Kobuoro kanyo to yudo kaka ne berne, to biro go dalane kama koro skul nitiere miluongo ni Ngop Ngeso kanyo. E od Ngeso ane ot maduong' miluongo ni Nyaura Nyochieng'. En dhako maduong', chi Ngeso maduong'. Koro ng'enyne Ngeso nohero budho e tie kidi ni kaka neno komoro welo, ka wendo biro to koni kika kala rawa ne e kidi ni. Koro be ne kidi ni more kata nochako bedo nomore ko an kena sembo. Pod ne more kata ne en kama, kapo ni kata idhi dala midhi manyi, jaduong' ni kanyo. Jaduong' ni kama kache. Bang' winjo paro mopogore kaka jogweng' lieko e wi nying mar kit mikai, we koro wayuda na adieri kod kuku mar wach kotenore kod kuma nying mar kit mikai nowuoke kowuok kuom jaduong' Obuyu Ngeso. Gima miluongo ni kit mikai en ma. Nitie jaduong' manobiro kama niluongo ni Ngeso Kosanjo. Ngeso Kosanjo ni kane ochopo ka to nowuotho modonje koka ne onge ng'ata kata achiel. Ko nowuotho modonjo nyaka e kidini. Mono ka kidini kuonde ge moko tie machalo udi. Kae nobedo ni maber mane ong'ad nodak ka. Kane owuok oko nodhi ogede sikul moro ukadho ka ni Ng'op Ngeso Primary School. Kane pok ogero sikul ogere dalane ema ne omiyo chak sikul ni Ng'op Ngeso Primary School. Kane osetho nitie kama noike yien moro tie miluongo ni ng'ow. Koro mane ma kane igero sikul e dalane to iluongo ni Ng'op Ngeso Primary School. Kata kane odhi ogedo kanyo wiye nokowil gi kidini. Piny ne rwaro to ka okome manyalo biro ka. Odiochieng' mangima norieri ka. Jodongo wete kane odhi lime dala ni kucho kopenjo mine ni jaduong' nitie, jaduong' to onge. To odhi kanyo. Ni jaduong' no mana ni te kidini. Jaduong' no hero kidini mana ka chiege ma Mikai. Bang'e jodongo nobedo piny mopenjore ni kidwa luong nang'o. Jogi nong'ado ka wach kaluwore kaka kidini ma jaduong' hero kaka chiege maduong'. Kidini oluong ni kit Mikai. Koro kidi en kidi gi dholuo, Mikai be dhako mikwongo kendo gi dholuo. Ma ema nokelo nying mar kit Mikai. Nyakwara mogi ma e achiel kuom gigo kata timbe kata weche ma kit Mikai ong'ere godo, to kopogore kod mano alam ma bende ranyisi ne nie toka kaendi. We koro wawinjane moko kuom gigo ma kit Mikai medo landore godo. Kit Mikai ni en gi hono maduong', en gi pie iye ka ma kichiko to kata ka wi bari tiluoko go wi to wi kwe mana sechego. Kata ok inyuol to nyaka Nyasaye nyaka miye nyathi achiel. Mano hono ma en go. Mosetimre kata waseneno ka. Kit Mikai ka kini tedo, kibiro ka,
to nyaka igo tenga, to nyaka igwe. Mikaile kiringe no katukumba, Mikaile kiringe no katato. Jowi, dako ko donjo iye ka mogo tenga. Ma woni yo. Siep no kwana were kodi nyaka chien. Toy mano pogwa kodi. To mano gi baber miwuoro yawo. Mon kata to mon runda gweng'ni to nyaka chieng' no timango. Noduogi makata dhi oted kama monyol ni seda pa ntiere go puru na duwo ni semeka. Mon kit mikayo ka to wuoth bok gi wuoth. Dongi njo kilonga ni nyase modi kirwenyo. Tiende ni oko we chuon makata githagore to githagre athaga kanyo. Thagruok to no acho. Koro kitu mikae ni kitwa ni ochalo gima en opingo mar ngima ne joma dwa dak. Obed ne wan kata ne jogo ma oko gi sechegi. Nitiere yiende mopogore opogore ka ma gin yedhe mag nyaluo ma joma ong'e weche mag yiende mag nyaluo go ng'eny gi moko biro kar ka to kawo gi ka to gikonyo godo oganda kendo yudo resruok makare. Diere mane pod piny ne chon kacha ni imako piny gi lweny. Ka Mikael kama wacho ni endi e kama ne kasama poni jowa dwa dhi e lwenje kanye mani ipange gi lwenje to ne gilamo Nyasaye mangima koa wuok chieng' kendo podho chieng'. Gilemo kinyi kendo gilemo dhiambo. Gikawo gweth chot. Koro ka gisetieko lemo ni ng'ato ok ng'i wadgi, ng'ato kawo mana silane mano owuok go modhi kedo go. Bang'e yudo ka jowanogo ogendini mamoko makoro gidhire gi nyaka mpaka wa masechegi eki. Apanu nyalo ng'e nitie kuonde ma wantie boda godo jowa ma jo Baloya, jowa ma jo Lang', jowa ma jo Kisii nyaka gi sechegi. Nitie jolemo mabiro lemo ka. Kendo gin gi yie ni ka gibiro gi lemo ka to ka gia to gido change iye ka. Kata kibiro kituomo lemni iye ka tidok kichango. Then kidino nitie kama kichope to en gi kite mogorore kaka map mag pinje. Ma kichopo kanyo tinyalo neno map mar Kenya, inyalo neno mar Afrika, inyalo neno mar South America. Koro wasungu kobiro ka to ging'iyo yudo ka moro ng'iyo monyalo neno nyaka piny margi. Gine iye ka. Then kendo koyo mano kitegi nitiere kaka kiwuotho kuonde moko tido ka moko chalo tie dhano. Moko king'iyo kama chalo tie dhano. Koro kwang'e ni kitegi dibene dhano em noloso gi nikech kaka gigi chalo tie dhano ni onge kaka inyalo ng'wano kaka wanyalo ng'eyo. Then ei kidino en gi kuond moko machalo udi iye. To iye kanyo nitie kamoro mane bur ne nitiere chon. To bur mane nitiere no notut. To piny ne nitie pi. Koro niwacho ni pi mane nitie piny kanyo no nobedo connected gi Lake Victoria. Koro pigno ero jodongo mane ni ka noneno ni ok gidwa mondo pigno mondo negnege nyithindo. Koro ne gidine. Koro en kama sani kidhi iye kanyo miwuothe iye kanyo midhi nene tibiro neno ka kinyono wiye malo kanyo to go buk manyiso ni piny ne nitiere buk. Kit Mikae ni en kama ilose nyasi mar arus ma kimila mar Luo. Kane nyako kel kaendi nyako midwa dak go tikele ka. Kikele kaendi timiyo tonglo moro achiel to bolo e yo ma ji donjo godo kacha to bang'e no ogoyo tenga moro matin. Ok oweyi kata bene chandruok nitiere nikech chandruok no dak kod ji. Kit Mikae landore maber malich jaduong' cha kane osekuongo ka kidini en kama ne jodongo time leswa ka piny omoko kabisa seme omoko. Jodong seme ne biro ka kendo kinde no piny chiek maber wakeyo macham dong' e puothe. E kinde ma kidwa no tim leswa no kamoluo ma pi oluogo piny marateng' no ero. Kinde no chieng' rieny. Kinde no kibiro ka tin mango ka yien gi moko tuo. Dhok dwaro go pi na maure gi oduono. To kinde ma chieng' rieny no kibiro ka tin mango ka pi mol kwa malo kucho kabiro nyaka piny ka to pigni kia kumae. Iluongo ni Mikae ywak. Jodongo koseneno kama to ng'e malen higani. Wani hali hatari ma kok watimo ni kini leswa. Ok wana chiem Mikae ywago piny. Bang' chwado wich gwene kor kidino pigno chung' kothe ma koro chwe. To gi chwech mare ma kaka Nyasaye oketo kite gi opango mopogore gi kite moko. Iye bende kidonje to nitie gik machalo udi mamoro ji. Humbe maduong' oywayo ji ma en hono gima chalo hono ma Nyasaye mane Nyasaye okelo e semeka. Nyakwara Ramogi, bang' winjo weche kata timbe mopogore ma kit Mikae landore godo kamoting'o luwo kitgi gi timbegi kod nyadhi, we koro wawinj anena ni gin dongruoge mage ma kae kamiluongo ni kit Mikae osenyuolo nyaka nikete kaka kanyo mar ywayo welo. Ong'wedo yath, an achiel kuom gi ajachomo. Achomo ng'ama otur, athiedho dho chuny, anyalo osi kata ka ng'ato kingi, anyalo ng'wedo yath mondo miluokrigo ka chiro maki, kiwinjo wich bar, gi koyo, winjo fuondeni kojony. Mano gima ni e bwo kit Mikae mar eriani.
momiyo aseyudo konyruok. Kit Mikai okelo welo kowuok kuonde maboyo kabiro e tiende ka, okelo nyaka jolemo kabiro e tiende ka. Welo mabiro go wan achiel kuom gi joma mielnegi, to ka gibolonwa matin to wadwa konyorego. Haya, bang'e mar ariyo, natedo seme kaka kia chuo walo, ang'eyo chuo walo mane buo Kit Mikai ka, mamiya konyruok makende. Mana duoko ni Nyasaye erokamano. E iye ka wan kaka joma wuotho gi welo, to welo go kwa wuotho kodgi e yore maber, to wayude gimoro kuomgi. Kidini be konyowa nikech sani dhano miss cultures. Ne wan joluo, ne wan gi mila marwa. To sani ji osewe mano koro nikech ji odonje te yore mag kisungu. Koro Kit Mikai ka be wapuonjo weche mag culture. Ma kineno ot mantiere piny kanyo machalo bilano, odno nitie gige luo. Ma ka nyithindo biro ka kata kobiro somo to nenogi kendo ng'e agulu chon nitede. Ne wan godheru, ne wayieke oduma ne nitie. Kom nyaluo ni e iye kanyo. Da pi miole pi mane pi bedo mang'ich kaka mar fridge ni e iye kanyo. Koro kanyo bende watemo puonjo godo nyithindo mag skul bende biro kanyo. Koro giland culture marwa maluo. Kik wawegi. Koro dongruok mosebete en ofis chande. Nikech pesa maka pesa koro ing'ade koro ichule kidonjo. Chon idonjo nono. Sani koro ichude kidonjo. Try jo sama ni kani jok mani ka gido ng'eno ka kijana cha wan go ka. Kijana cha ko wabedo kaka twaga matero welo ka. Sama ko welo biro ka to watere to wendo na nyalo miye gimoro dhi konyori godo. Mon mama ni kanyo go bende miel magigo tenga malich te uoge. Nyakwara Ramogi, bang' kwano dongruoge achiel ariyo adek, ma Kit Mikai osenyuolo ne jodak malworani. We koro wawinja nena ni rem mage ma pod gin go ma kokele alworani, to nying Kit Mikai umbe bro medo bedo malach kendo lokruok bro biro e ngima jodak makae. Waonge pi, waonge taya malong'o, ka en bungu manindo kende. Kata maram bende onge, nyiso ni yo madonjo maber, seche moko nitie ma ka sama koth nitie, to wayudo chandruok, weche go ok chopi, to ndara momiwa bende otin. Samo tin no, koro yudo ka geche moko nitie madong' mana gi ndara maduong' kucha ok chop nyaka ka. Koro wagombo ni oganda te obi mondo mi ochop ka. As Kit Mikai onge parking. Koro parking no be mondo mi oyudi, mondo mi oganda kobiro, ng'ato kata kobiro gi mitoke, odonjo ne kidi to mitoke bende ni kama ong'e ni koa to yudo ka ni kama ne entiere maonge chandruok moro. Kuonde minyalo gagie nikech kamoro ok didhi wuothi to ok yud kata kaka digagi. Kar chiemo waonge godo ma ng'ato nyalo chame gimoro. To gi kuonde mag nindo, samoro ng'ato ol gi nindo kuonde mothung' kaka town. To gombo ni kuonde ma nigi yweyo kaka koro kuonde ma kaka chalo kaka Kit Mikai. Koro kuonde nindo bende waonge go. Kaka koro Kit Mikai oseber ma koro gerne koro bere ni endi. Aneno ni gima mondo tim, mondo land nwago, mondo mi dhout pinje mondo onene kendo mondo ng'e ni Kit Mikai ni kamoro. Ma ka giwuok ka kuonde ma gintie ka gibiro ka, to gichoma choma Kit Mikai tir mondo wayud welo mang'eny. Ka kamano Nyakwara Ramogi, erokamano kuom bedo koda e chenro ni. Medi kete mane wang' jowi mar Ramogi nikech kae ema nonro mar gweng'i kata gweng' ma igombo ng'eyo nonro mare ibiro yudo e dutete. Juma manyien pod an kodi mana e chenro ni. Kik idhi mabor. Oriti masani. Nyinga Millicent Adhiambo. Tindo etikomanya na bongo tena kirengaki. Eseki. Asenye nja sobu kimabwana eno wengenjo mono. It's a love story like no other, where jealousy and pretense are obvious between Pragya and Suresh. We bring you Kumkum Bhagya in Kisii. Wow. Watch the drama unfold as Pragya is set to marry another man. Aromu ya kombua. Ani mambi no chote bumusani no ya kombua. Nani mambi de no chote be amate ani nengia. Watch this beautiful love story of Kumkum Bhagya in Kisii, only on Viusasa. Dial *487*1# or visit viusasa.com to renew your subscription. Wanchimbwa maiso. Ko mia yetamanya ini. Win big in seconds.
Avieta ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Na ndege pia ikifly away, Shabiki.com inakupatia 5% refund ya stake yako kila siku. Usikubali kulose. Changamkia Avieta on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Baya, tuanze kulipa kadi sasa. Na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do, namba yako ya simu. Na kusota. Kain jawuoth mar matatu e safar machiegni kata mabor. Non kendo yang ni chulo fare mari kokalo e yor mbui. Non ane ka yudo receipt mari e simbi. Kama sira ujuki, kendo idwaro ni ochuli gi kambi mar okumba. Receipt mari kata digital receipt. Eneno mari ma ibiro golo. Kain wuon matatu, dwarore kokalo kuom okumba mari. Mondo ibed gi yore mag chudo kokalo e lony manyasani. Mondo matatu mari oyud okumba. Mambo ni digital. Tudri gi jal ma uso okumba mondo ing'e mathoth. Bank mar Equity gimanya wacho maseyudo kuomgi mokwongo kopogore gi pesa mane gimiya mar capital, gisebedo ka gibedo siepa ma gipuonja weche mek ohala. Aseyudo training mang'eny, mamoko ne watimo physical, moko be nitimonwa digital e yo mbui. Koro kuom mano osekonya e network kaka atimo ohanda. Mago mag tuke nyakor mkajong tuke mag Magical Kenya Open no yudo josir luedo mamoko ariyo bang Safaricom kod Kenya Breweries Limited siro gige kwano omenda mar mosili milion 40. East Africa Breweries Limited biro siro yore mag mor e tukego mabiro bedo kanyakla gi tuk golf. Kamino bende biro siro jotugo adek mag golf ma Kenya magin kachiel gi Dismas Ndiza, Samuel Njoroge kod Daniel Nduva. Safaricom ema biro chung'ne lony manyasani e tukego mong'ere kaka technology sponsor. Gibiro chung'ne tudruok duto maneno ni tukego inyalo ne e piny ngima achiel kachiel. Iko sawa sasa. Sasa sababu unajua kama umepatiwa support kidogo, hii sio sponsor, hii ni support. Kama ingekuwa sponsor ungekuwa tunatoka nje. Safaricom this year is coming as a technology partner where they'll be providing Wi-Fi for all our players and spectators. This is not only on the golf course but also on our Kifaru village, where spectators are also invited to come with their friends and family to enjoy entertainment. This will be from local artists, from DJs, and at this time you'll also be able to be viewing what is happening on the golf course from the village. Our dedication to ensuring that we help talent in Kenya through sport, whether it's golf, whether it's athletics, whether it's motor racing, is something we're very committed to, and that is why we are here today to ensure that MKO is a success and the talent in Kenya is also showcased globally. Ikanya mwateke chenro mar Migago nyakor mgajongero kamano kuom kete mane Ramogi TV hanyango makopio jayo katomo wacho kanyo no mora hinya gin kanyo gi Faith Mzomo gi Al Hassan Prado nyakor mgajonga wetu ni chenro mar Bakdalo abiro madaka machok bangma nyinga Lydia Okeyo. Horiti masane.